koso en ga mana paro mikawo mana jogo mane sirkal mane lemo mamalo kae to bang'e ikete tim mapiyo. Achako din kara bira ni pam kendo. Gimomiyo sirkal bedo gi parogi, sirkal bende ok rach e bedo gi paro machalo kama. Wan gi jok marito nyithi kiye ma gin wakora. Giyudo pesa from NGOs to gichamo. Iyudo kaka ngimagi ma gidago opogore gi ngima ma nyathi onego beni odago. So gima sirkal pok otimo en timo research. In fact, aseyo sirkal kuom weyo ma ok timo nonro every 6 months kata every year e ute ma nyithindo gi odak. Nikech for example awuok Homabay County, sub county marwa mar Achwonyo nitiere gi children's officer. Children's officer en main reporter to the national government. En monego beni omiye thuolo mar biro ng'iyo niya nyithindo modak kage be gidak maber. Wantie gi Ministry of Health kamuting'o department mar public health. The public health onego beni biro timo nonro gi ni to nyithindo modak kage be gidak in a good health. Choo be nitie, choo no chal nade, kitchen be nitie, kitchen no chal nade. Joma tede kitchen ge be gin qualified, be gin gi barua manyiso ni ngima ginyalo tedo chiemo ma nyathi ma kich nyalo chamo. Wantie gi Ministry of Education monego beni biro timo nonro to nyithindo modak e home ge be gidhi sikul. Ka gidhi sikul ere kaka jogo ma follow up gi be wanyalo neno their report forms, be wanyalo ng'iyo their class teachers mondo migi nonro mar bedo gi paro mar wacho ni orphanage ok meet qualities mag management mar orphanage. En wakawo nyithindo gi wawuoyo gi orphanages mar qualified mondo watim ang'owa wapognegi. And again kapok ing'ada onego beni each and every sub county or county government ni